Bala inyalo luongo ni Kwasi Rajabu Owarga Chieng'. Wan kaendi kod jaduong' Thomas Okoa Achando ma en wuon dalani. An ema an wendo kaendi to en en wuon dalani koro en ema orwaka dalane kaendi. Wadwa ni wago ane kode mbaka ka matin mar mondo mi wawinj anena dholuo moro kata mbaka moro nitie mosegore e gweng' mar Usigu Division. Kama wantie kaendi niluongo ni Lul Village. En e Usigu Sub County e Usigu Division, Bondo e county ma Siaya. Wadwa ni wawinj anena sigan miyo moro mane iluongo ni Chidimo mane olokore thuol. Iluonge ni Nyang'idia Chidimo mane olokore thuol e gweng' ni endi. Kam wantiere ni endi ma anyuola gi miyo mane olokore thuol no endo. Ma anyuola mare. Bas jaduong' inyalo fulo ne jopiny nyingi. Erokamano nyikwa Ramogi, an iluonga ni Thomas Okoa Achando kaka bwana Kwasi owacho. Babana iluongo ni Jason Achando ma Kabadia. Badia ne wuod Achando Ogongo. Achando Ogongo ne wuod Badia Mang'ong'o. Badia Mang'ong'o ne wuod Aswan. Aswan ne wuod Ohera. Ohera ne wuod Odongo. Odongo ne wuod Ojwach. To Ojwach ne wuod Ajong'o. To Ajong'o wuod Dimo. Dimo ne en gi yawuoyi auchiel. Wuode maduong' iluongo ni Julu. Wasrega. Mar ariyo iluongo ni Oyugi. Mar adek iluongo ni Bith. Mar ang'wen iluongo ni Nyathuon Were. Mar abich niluongo ni Ajong'o Makwara. Mogik ma en chogo iluongo ni Maganda. Kachako piny kuma nachake, Badia ma Kasuan makwarano ne jabilo. Kendo bindeno higni moko nene nyang'o mako nyare e dho wath marwa miluongo ni Waria. To ji ne lawo nyang' to en to ok olawo nyang', owuok awuoka bolal kuma nodhiye ji okia. Koduogo to nyang' emoluongo. Bo nyang' owuok. Bonego nyang'. Oyudo chumbe mane iketo e tiel joma nyiri e kinde nyano niluongo ni apondi. Emokawo boyiko kanyo. To nowacho ni ikwaye. Dho wadhni rach kodwa. Kik mondo ugowie kata kuwa e nam. To kaka wich en gima jawil, kochopo 93, nyara noa ka to dhi kulo e dho wadhno. Nyari. Nyara manyuolo. Eh. Kane odhi kanyo, nyang' nomake. Nyang' nomake. Iluongo ni Maureen Akelo. Mos ahinya. Kane osemake, to ne orese, ores ringre. To noyudo kwa dhi gi mama ne ng'iewo buge mag nyithi skul. Kwachopo kanyo to nyiswa ni nyang' omake. Koro wakawo ringre bwatero Siaya, ae waduoko walore. Koro wadwa chako dwaro nyang'. Biro gi askeche ka wadwaro nyang', bono nyang' otamogi yudo. To oyudo ka wuora pod ngima, oora kuom ng'at moro ni Nyang'ara. Dhi ne Nyang'ara, idhi iwachne gima otimoreno. Kadhi to Nyang'ara nokawo owachone kwara dhi mondo ing'iew obo mag dhiang' ikena ka. Nayudo oboye dhiang' tamiye. To owacho ni odonjo en Usenge, odonjo e nam, tadhi arite Waria, wadhi romo kod nyang'. Kadhi tanwang'o ka oseywa nyang' onego. Oseywa nyang' onego. Onego. Mano kido mathurwa ka. Kabadia ka makoro ubire ni, Badia ne nigi bilo miluongo ni Polo Goma. Polo Goma. Badia nonego ji 11 odiechieng' achiel. Ng'at mar 12 nong'ado mana ite gi tong'. Ni mondo ing'e ni chiemo Badia noweyi ne donegi. Koro ng'ano wacho ni alokora wuon nyari wang'ati. E imbo ka Badia no onge ng'ama ne nigi bilo marom kode. Kendo gweng'wa ni lulno Joma odakie gin joka Badia. Bende en gi ji bende monyuol mabeyo. Yien mineno mopidhgo, mano ka Commissioner Omondi Maud Omera, Omondi GM mane mar prison. Nitie yaw pachi ka nitie Professor Badia Maud Omera, Momera bende aka e. En gweng' moaye gi ji midewo. Gweng' kaka ne koth onge kaka iwacho cha, to ne wadhi Gunda Chando. To gweno to nigolo kuom jomoko ni jokorach. Kelo gweno midonjogo. To ng'ama ne telo kadhi e gundano, niluongo nyaka Randie Kapoti, Choto Pondo Nyamagolo, Chot Min Oginga. En manotelo gagulu mar Manyasi. To kata polo ae polo ler to oyiengo ineno ka polo sani madudo chak koth chwe chieng'no. Koth Kendo chwe chwe mana gweng' ka kende. Ok ogo libamba. Ok ogo libamba. Eh. Nyaka chieng' moro ibed idwaro ni idwaro. To nikel chiachi moro kata gwendi moro mondo keko wachno kelnu koth. Kone wan ji manene ji oluoro. To piny kaka biro pile ka pile, wach Nyasaye obiro e piny. Madala achiel inyalo nwang'o ji ni kanisa, ng'ato ng'ato lamo na mare. An ja PCA. Odni ja PCA, odcha ja PCA, odni jaduond kia ang'ono iluongo ni Jodwaruok. Moko God Last Appeal. Koro kwa wacho wach Nyasaye ok rom kodwa nikech wawacho gik mopogore. Gima waamini bende opogore. Koro omiyo koth kadhowa to waneno. To kopo ni bende iomo ng'at mijimba majimbo koth bende iwacho ni jajuok. Ng'ani jajuok kelo na koth thurwa ka. Ok idwar mano. Koro ka Jum wachopo kuom Dimo, Dimo kane wa a Uganda, ne wadhi e piny moro Tororo. Tororo ni mane wachope, joma nodhi Tororo koa Uganda, ne en Japadhola, en Dimo, en Minyejra, en Owil. To kane gikalo gibiro kon, to nitie aora moro Ugwer. Kane gichopo Ugwer, to gipo ka guogigi osekalo aora, to dhi onego le moro loka cha. Koro ji ochako lawo le. Ji notho e aorano mang'eny. To joma notho ahinya gin jokowil. Koro joma biro kaka jokadimo, koro idho mana jogi moloko daraja madhigo. Kowil ne tin gi kindeno ero. Minyajra gowil jobiro. To gidhi dak Bar Nyang', Alego. Ka gichopo Bar Nyang' ka, gidak kamoro Nyandiwa be gichope. Alego ka bende gichako gidak kamoro Mor Malanga. To ne gin gi dhiang' moro mane Dimo opidho to notuomo dhok dho jo-Alego go. Koro josejo kecho, jokadengo kecho, jokalenjwok okecho. Jadak ok nyal kethonwa piny kod dhiang' ni dhere ma nyaka ng'at tunge. Koro gima wacho na, en dhera ma king'ado tunge to nyaka los kong'o ma jodongo madho eka ing'ado tunge. Dimo nochako wuoth gin gi Minyajra Gowil gibiro timo survey e pinyni. Bo giwuotho wuotha bo gidhi Got Ramogi. Ka gi Got Ramogi, ka gi Got Ramogi gidhi loka cha Majimbo Got Owil. Ka gia kanyo gidhi Misori. To bang'e gidok to okaw chiege miluongo Nyang'idia odhi gogo dala. Kama entie no iluongo ni Sanda. Ema ne odhi ogone dala. Got Usenge. Ogone dala kanyo to jogo buto boweye. Koro thagore ga kanyo to jomoko ne en pinyno ni waludhi. Koro nyithindo ok modh moto to ng'iye odno to penjo mama to in ichiemo nade? Miyawu gik ma wego otedo. Afulnue gima dimo nyalo ho abro hoyougo. To jogo kaka jaluo ng'ama ja ojwang'ore. Wach ma nyithindo go wacho ok giwinj. Wadhani nyaka neno onwang' notho. Notho kanyo. Otho kanyo kendo kama iwacho ni nolokre thuol ma Nyang'idia. E sama owuoyo ni Nyang'idia ne nyalo wuok Misori kama ne entiere no. Bodhi ka ng'ato noguto gunde. Ma Misori ni jakadhi- mana bathu ka. Eh? Misori piny ka. Ok ma sak malego ma Misori ma imbo. Koro dhi ga kogutu. Koa kogutu to dhi Karajema wuon nengo. Nengo wuon Rajema nene bende akuomgi. Nikech en dhako ma chogo. Koro kanyo ma nodhi gaye obudhe timiye gwen Ochamo. ochamo Mano thuondni. thuondino timiye kata diel to omuonyo koro budho abudha kanyo. Nyithindo be dhi tugo kode to otugo atuga. Ok oka ng'ato. Ok oka ng'ato. An anene e dalawa kaka obiro limo jaduong' Akelo Kingi. Wuora mone nitie na Akelo Kingi. Koro Akelo ni mane kolimo to wabedo wadhi wanene. Wang'e mondo weyo to ling' aling'a. To wabe wane ka joma dongo ok ringe wabe koro ok waring wabe kwachayo. Ikelo ne chiemo. Kelo ne chiemo to chiemo. Ochamo diel. Ochamo diel, ochamo gweno. Gweno, Gima juogo wacho. Ema ne imiye. Mano notimore kuom Nyang'edi an. Mano dimo pok obiro thurka. Koro dimo koa Lego kobiro to loso kong'o mane awachoni cha. Kong'o cha koseloso, jalego chako madho kong'o. Oyeng', ji metho. Kochopo godhiambo osenyis mon ni ka koro idhi kulo pi aora yala to giri mar ot pieni kik iwe kanyo ing'adgo. Koro jalego to wer ga ni kong'o ka osehow gi to jog dar. Kochopo saa 10 ka dimo dhiang' wada ng'ado tunge kapod chieng' ok opodho. To koro chako dhaw to jokwath godhi kure. Kare jokwath ni to oseng'ado gi dhiang' ni loka imbo. Obende koro wuok gi joma dongo. Minyajira gi en gowil jowuok. Warangie jogire gieki. Jog to kopenje ni to mwarango ni to udhumna uduto. To gin ma koro gidong'. Iwinjo ka oseng'ado nam en loka aora yala ogo bul loka cha. En gi bul miluongo ni udeko. Udeko, udeko, udeko. Koro kobiro to giwinjore ni gichopo kama on Sindho. Sindho ni en yo ma madhi baro dhi Uhanya. Gine mikwongo e center iluongo ni Sindho. Koro Minyajira wachone nikech Minyajira nowach ni odhi dak e tie got Ramogi. Kanyo kidhi iluongo ni Unyajira. Kichopo Sindho tigo bul. Minyajira noting'o tong'. Oting'o rapogi. To Awil to oting'o tong'. Koro kane dimo chopo kanyo to goyo ni udeko, udeko, udeko. Koro joma nie pinyno mane odak e area no, Kanyiywen, Wasiaula, ogeni en kanyo mang'eny. Koro joma gi mogo bul kagi, gi joma nadi. Kiluwe tidhi nwang' kobet Musori e tie nam emobetie. Ochako mana gero ohinga ne. To jogi ok inyal dak kaka pok imiyo chiayo. Owacho na bomiu we ura ged. To mach to golo kure? Mach wabiro go. Mach ne giting'o ating'a e wigi. Ikawo mana wuoye miketo ga to ji dhi adhiya wuoyo. Koro jogi Mondo kik nowacho otho. Negu majni mondo wamiu mach. Nikech jogi nong'eyo ni koseneg mach to kuma gibo kwanye mach koro onge. Koro be gitamore. Gikone Dimo nowacho ni adhi nyiso owadwa maduong' ni mondo wagochni. Owadgi maduong' ni iluongo ni Kisodhi, en e ka ruoth Malego no. Adhi terone wach. Ayo odhi Unyajira, owacho ni Wanyajira jogoyen a joka dwa lweny. Kowil jogi dwa lweny. Watim nang'o? Wagore uru kodgi. Ikawo roya modhero motemo imigi. Jogo yanyowa. Gima nonego ji chal kotieko. Imbo ka joma nodakie, wan ogendni madhi 50 gi wiye ma imbo kama kendore kata sani. To negni mwache, ok gin joluo. Joluo to koro giwacho sani. Joluo koro omadhogi. Gin ne dimo goyo mang'eny bodaro. Ma kata kidwaro oganda moro, tineno oganda nen ka to gionge. Dimo ne nego mana kende koso dimo ne En gi en ma jesi, en en gi jesi en jesi mamage. En gi jesi mamage ma. Kod mwalo ka to nwang'o jomoko ni jo Uloa. Kar gi Professor Ochieng' Ochieng' William. Ochieng' ni nyakwarwa. To wacho nigi ni wanwang'o ni ung'e thedho gi lweny. Kata tonge gi kwe. Koro kumi ng'ato moro mopogore kodwa. Wayie mondo udag ka. Koro dimo mane keto ji bogiloko ni imbo kadimo. Kisomo duto tinwang'o ni kata kisomo kata idhi ni map ka tinwang'o ni Kadimo Bay. Mano ele kucha. Koro dimo nomako pinyni. Ema nokelo wach imbo ka dimo. Imbo ka dimo. Mm. Nikech koro ema mako piny, joma ne en go gi, Mm. ne koro luwo mana wachne. Koro dimo ni e kwaru. Koro ema ne kwara. Mm. Mane kwara. Mm. Koro dimo ni, Mm. ema kosebet To be kama. mane chuor. Eh? Ema ne En mane chuor. chuoro Nyang'idia. En e chuor Nyang'idia mane olokore Mane thuol. olokore thuol. Ehe. Chiege matin iluongo ni Opisi. Mm. Opisi ne monyuolo Maganda. Mm. Giwacho ni dimo kotho, Mm. to noyike e dalane ma Malalego. Mm. To kelo lek ni nyithinde nodwar mondo ringre odwok ka. Mm. Koro dala mane inyalo kete en dala Nyang'idia ni nikech e dhako maduong'. Mm. Ng'ama nokelo ringre ne en Bith, Nyathuon Mm. to Gajong'o Mm. ema nodwoko ringre boyik ka. Mm. Koro imo noyik ringre no kae. Mm. Mano e kaka jokadimo ne en. Mm. Ogendni mane wayudo ka, ne wayudo kaka jogoma, kama Dr. Gideon Achanda ae. Mm. Gin ne gichako kodwa lweny, to ginwang'o ni jogi pek e lweny, Mm. ae ne wawinjore, bo giloso treaty. Mm. Ni wan koro ok wadwa dhawo kendo nyaka chieng'. Mm. Koro gimire nyiri. Mm. Dimo nochiwo nyare miluongo ni Akumu Nyabith. Mm. En monyuolo Chanda no, en e dwaro Chanda. Mm. To gibende gikawo nyargi, Mm. gimiyo wuod Dimo ma Nyathuon. Mm. Nyakono, inge tera kor wenya tabro paro. Mm. Jagoma ok nyal kendo nyaka Nyathuon. Kokendo to nyaka onyuol Raura. Mm. Nikech gin owete. Gin owete nene gisesingore, Mm. ne gisesingore Mm. ni koro ok wachak wadhaw. Mm. Koro nowach ni kik ukaw nyako kono. Mm. Bo ne ok gikawo nyako. To sani joma sani to temo. Mm. Jakaw ka nyaka Nyathuon nyiri mabeyo gi. Mm. To nyaka nyuol ipuonje. Mm. To nyaka kasro bedie. Ka nyuol ok otame. Ok onyal bedo tamam. Ah, tamam kamili. Ok obedi. Dalano nyaka bam. Eh. Mano waneno thurwa ka. Mm. Magi gik ma anyalo wacho kaka imbo Mm. kadimo. Mm. Mm. To ogendni mang'eny ne ni imbo ka. Mm. Kichako wach mar ruoth, Mm. ng'ama nokwongo bedo ruoth ne en Ulwa ma jakadimo. Mm. Chako piyo. Mm. Ka koro musungu obiro, Mm. dwaro chiwo ruoth. Mm. Nikech ruoth ni ikawo Lurego. Mm. Lurego en kama Mumias. Mm. Mumia, Mm. Kasundu. Mm. To Mumia ne nitie jomong'eyo. Mm. Ugenya nong'eyo Muganda kokwako, Mm. ma jakapunyu. Mm. Ong'eyo Kadima ma ja Samia. Mm. To ong'eyo Mukuri Kanyamwandha ma ja Manyala. Mm. Koro jogi owuothogo koketo ruodhi. Mm. Kane ochopo ka ng'at mon ngenya ma Jakowil, Mm. adwaro mondo ami ruoth. Mm. Abiro ka gi joma chiwo ruoth. Mm. Aonge jamni ma jogo biro chamo. Mm. Terugo, ateru ka ulwa osiepna, kotere ka ulwa. Mm. Koro ulwa ni ema omi ruoth. Mm. Onwa ka wuod ulwa odho kwath, iluongo ni Oloo Pundo. Mm. Ema oluong, to in mibedo ruoth. Mm. Oloo Pundo bedo ruoth. Mm. Kendo koling', koro Oloo ol, Mm. tidwa ni Anam mondo okaw ruoth, Anam Musunga. Mm. To Musunga obiro mondo one Anam idwa ni obed ruoth no. Mm. Korango Anam, to oyudo ka wuoyi maber, mak mana ni oket dhuong'o moro e wiye. Mm. Ne en gi juogi, juogo make. Mm. To ng'ani biro kwo, ni ma biro kwo. Mm. Ka ji dhi Lurego to bonwa kosekwo. Mm. Koro Musungu noa. Mm. Nochik wuoth, ji dhi Lurego, Mumias. Mm. To ng'ato be ma jakadimo moro ma jaka Nyathuon nogut wuonwa kanya. Mm. Owuok odhi nindo ka Muganda kokwako. Mm. Onindo na juma mangima. Muganda kaw nyara, ilosna wach an mabed ruoth. Anam cha tuo. Mm. Ng'ane ng'ane cha osunga anam cha tuo. Mm. Koro asna abo loso. Mm. Kara am nokwo. Mm. Koro kiny ka ji oyuoro, ipenjo ng'ane. Iluongo ni ere ruodh kadimo mana ayiero cha, Musungu penjo. To gute mochung' ni an. Ah, dak ichal ng'ama naneno. Mm. Ipogori gi ng'at ma naneno cha. Mane tuo cha. Mane tuo cha. Mm. Adogi uchien kendo. Mm. Kendo ling' oling', anam ochopo. Ah, ere ng'ama nene ayiero imbo ruodh kadimo cha, ere? Mm. Nan ka jaduong'. To oh, ma en kare ibedo mangima, nabedo mangima. Mm. Koro okete bobedo ruoth. Mm. Kosebedo ruoth, e ruodheno, Ogutu nowacho, abe kik adog nono, Mm. abed jalupni. Mm. Koro Ogutu nomi mondo obed jalupne. Mm. Koro ne gipogo piny Dwere koa e tie got Ramogi nyaka malo kama Onuhula Kodero. Nomiyo Ogutu ni koro obed mulango marito. Ka msungu nobiro idwa pe gik moko mitero e lweny Jerman. To en odhi pemna mag jogoma ma kor gi kon to oweyo. Bo lweny nowuok kind jogoma gi Kanyathuon. Ng'at mona agamba bende owuok e goma odhi opeyo magi. Musungu wacho ni ah, koro ng'ado Ogutu ni okia telo. Wamaye telo bomi ng'ato ma jaka Nyathuon moro niluongo ni Okan. Ema koro obedo ruoth. Oluwo nam. Bang' nam, Jairo Okello ma wuode obedo ruoth. Kosebedo ruoth, obende koweyo, to oweyo Jacob Opuk ma wuod owadgi obedo ruoth. Jacob Opuk be kotiyo boweyo, ento otiyo gi dweche auchiel, ne nitie chandruok moro bone otiyo gi dweche auchiel. Koro omi ng'ato ni Ogutu wuon Ogeya makwar Professor Fulo ma manyo ori. Oruda kodi ni, Koro Ogutu ni to ne en askari. Oloko chike. Okon adwa tiyo gi chik mar askari. Ji ne yalo kanam kamon Nyangera. Owacho ni atero ji dhi yalo Usigu. Koro Usigu modhi odwaro lowo kuro nogono. Oketo chiro, oketo kambine, to oketo kar osiptal. To loso ndara maloka ni, ndara maluwo Nyamonye bodhi bochako chopo Usenge. Koro gikone chopo kama koro odwa wang'o binde mag ji. Koro jabilo ka jabilo idwa wang' binde. Koro wang' bind ng'at mon munano jango mor kwach udo yugi. Koro bang'e to chiko nobiro lul wang'o malul ni. To nonwa ka wuora moro na assistant chief iluongo ni Obwong', Erasto Obwong' Abura. Owacho ni keka neya, kidhi lul to tiji orumo. Abiro, chike na achiel okume mopogore. Kane ochiko nobiro lul, to DC be ochiko nodwa dhi neno ndara. Koro mar wang'o lul obare, koro odhi e ndara. Jowa noomo koth ulolwe, koth ma wachoni cha. Bo koth ochwe gi yamo, mapudho yadhe to gomna piny e ndara. Kopudho yadhe to gomne piny e ndara. Kosetimo kamano, Gilamo koth gi juogi. Gi juogi. Baba juogo okelo koth. Okelo koth, koth oketho ndara. Koro ere ndara mane iwacho ni iloso? Ah, yamo koth emobiro. To kar niloso en ka koth chwe titere kure? Okete e bath Land Rover. Koro Land Rover gik moko chwade to odhi ji dhi. Bo gidhi adhiya nyaka Usenge. Ka gichopo e kambi Usigu to kawo jamba to omiyo msungu ni kaw jambani. Kamano ema dimi dathagra. Oweyo. Kosewe ruoth, koro idwaro kendo jaruoth moro. Koro chako nwang' ng'ato no Onyango Ezekiel. Onyango wuod Ong'ayo. Ne en sergeant major. Onyango ni gik ma ji onge go wuod Ondeje. Ne en sergeant major mano gi pete. Ne gi pete. Koro okete ruoth. En motiyo nyaka higa mar 46. Mago joma okwani go jokadimo ema nitiyogo. Koro higa mar 46, 47 ji ochako laro ruoth. Koro jokadimo ochungo ng'ato ni Paulo Sewe mokendo Nyaramoth. Ochako dwaro ng'at mono Dima Jakachweje. Odwaro ng'ato no oka ng'ane Obudho ma jaka Nyathuon. Koro kane ilaro ruoth ne iruowo e tok ji. Koro mbira noyombo. Ombira ochako wer, ochako yombo. Koro jogi ne were joma ne ong'e madho kong'o to wer. Ng'ato ne en thua ka. Mane jawer ahinya. Mbira ringi e nam, ndara ero timo chuodho. Ne en gi mtu bot, oringi nam, oringi nam. Ndara ringi e nam, ndara ero timo chuodho. Iwero mbira akama. Nuona wereno. Mbira ringi e nam, ndara karo timo chuodho. Mano mbira kama. Urgoye, obedo ruoth. Koweyo, to mi jakadimo moro ni John Oloo Nyangowa Kokara. John otiyo, to gima nogole e tich, chieng' tich adek nyaka odhi e lalruok Bondo. En e jalendo. To Mbuya manene minister ma planning obiro. Mano Tom Mbuya. Mbuya Tom. To ochopo to onwang'o ka ruoth onge, obiro Usigu. To nong'eyo nitie ng'ama ne dwaro ruoth ni mago ohinga wuod Leya Nyamahondo. To ruoth ok wayudo. Nyaka resign owe tich. Koro kaka no, ne en di- ne en kara DC odok ka DC. Koro mago ohinga ni moketo obedo ruoth. Mano Muluwanga. Mano kendo oganda machielo. Koro gene ariyo kuom ruodhigo. Otiyo to bang'e owe tich to Jakadimo wuon Obondo Kaholo Obondo Nyasaye mar ariyo. En Nyasaye mar ariyo nikech ka ng'ati otho to ng'ama ikawo permit kuome mondo mondo oyiki en ma nyaka ikaw kuome. Eka kaw kuome. Koro en Nyasaye mar ariyo. Obondo notiyo kosetiyo kalo o, ng'at moro omi koro no Onyango Galo. Onyango Galo pusu Nyasembo otiyo. Koro ka Onyango iketo igolo igolo Onyango to Obondo to kawo. Obondo kosekawo koro opogi yimbo didek. Koro ka Central yimbo oketi Obondo. East yimbo oketi Onyango Galo no. West oketi ng'at moro ni ng'ane. Japuonj ng'acha jowa. Okila ema koro obedo ruoth. Koro yimbo chak pogo pogo. Sama wuoyi ni wan gi ruodh abich Imbo ka. yimbo ka. Wan gi Central yimbo ka. Wan gi North yimbo. Wan gi East yimbo. Wan gi West yimbo. Wan gi Mageta. Sublocation to gin 10. Yimbo ka ok ne wanie siasa. Wach mono obiro. Ng'ato ni Yohana Oguda. Ne ng'ama riek ahinya en jaka Chatodo. Wacho to ang'o momiyo jokadime makawo ruoth kende to gendi moko to ok kaw kata un joma nuruwo kodgi un jogoye mane uwuok kodgi ok ukaw ruodhni. Kowalos gima iluongo ni ojwando. Ojwando tiende ni kaka wan ni koro wariwre uru. En gima onge kore to ji oriwore. Bokoro nene wan wagomna wan ojwando kadimo to josako to telo. Kwabiro korka Nyang'idia ni, ma koro kech koro watieko ayudo ka sa orumo. Jo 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 jogweng'u kaendi kata jo Usigu ka bende pod oyange to ka giyange to ginene kaka ng'ama nade Jang'idia ni. Nyang'idia manolokore wan kaka thuol. jokadimo wayange to ok waduto. Nikech sani piny mwadake ni oting'o ogendni ariyo. Kata nyathini ok en ogandani. Kanisa okawe, sombe biro kawe, kiwacho ne mago to owacho ni mago nono. To wan to wa believe ni Nyang'ida no ne kelonwa koth. Ne kelonu koth. Kendo kindeno ne wapo kata kochung' e nam ka tiluongo ni Nyakoyi. Kochung' e nam ka to wang'eyo ni ah, koth biro chwe. Sama ochung' no wabo neno kogungo ringo. Ochung' e dier nam. Ochung' e dier nam. Koro ogungo ringo. Samo bende waneno samo kama ochung'e no ka samo oluwe. Samo no ema koro chamo to ema koro luwe. Sani gigo ok wane te. Kendo piny machaka anene bungo en Pakistan kana adhiye. Sa nyakwara Majong mana kaka iwinjo no endo en ni gimoro amora man gi chakruok mare nyaka bed giko mare. Ne wantiere kaendi e dala jaduong' Okoa Achando kaendi mano e gweng' mar Lul kaendi Usigu division e Imbo kaendi kama ne wabiro winje sigan mama mane chi jaduong' Dimo momiyo ochak kaendi ni Imbo ka Dimo. Dimo nonyuomo min ode mane iluongo ni Nyang'idia mane oduogo olokore thuol. Iwinjo kaka jaduong' Okoa Achando onyisowa ni miyo ni endi osebedo ka kelo negi koth ka kendo en miyo ma ka gilamo to kelo negi koth kendo miyo gidhi maber. Gik mosebedo ka chandogi gikwayo kokadho kuom miyono ma en juogi nodhi oloke thuol. E gweng'ni iwinjo ni gin joma ne nigi juogi mane gitiyo gi juogi e timo gik mang'eny malich mokalo. Owacho ni thothne adog adoga rom gi dera nyakwar Mgajwang' wabutude kendo e juma manyien mabiro chak wabedo kod chenro machal gi maendi mane kelonu chenro niendi en an James Rabala ijaluongo ni Kwasi Rajabu Owar Gachieng'. ground is reverberating. The speed is alive. The kings of the track are here again. Feel the roar.